Karunga jong mane kinde mabende ne nitiere nyasi moro mano mar jo Salam. Nowacho kanyo ni mane en Attorney General ne en incompetent. Emomiyo ni kare nokaw kanyo koda Dorcas Oduor mabende wang'e ni en Attorney General nyaka gisani. Nobedo nade ni nobedo incompetent makoro obedo competent kendo mochako miye kendo ted migawo mano mar telo ne jotije mago mag piny wacho. Koso mag siasa muwacho gad. adwa kawo wach mar ker no koka ng'iye kisiasa kata matin. Adwa ng'iye nikech otiyo gi the word competence. Adwa analyze the competence from an average point. King'iyo historia mar Kenya, ang'eni nyalo kwano na Attorney General moko 4-5. To king'iyo career gi nikech ing'eni koketi Attorney General in a chief legal advisor mar sirkal. Gimoro amora actually kata kidhi e court, sani kwa dhi kodi e court, Attorney General ntiere to en the highest ranking lawyer Kenya ka Attorney General. Onge machielo kata ka ntiere senior counsel, Attorney General bro chako kaso Solicitor General kore ka senior counsel bro biro bangi makati bed ni inise practice kaka Feruz Noriji mwana chako 1960 to sama ngato ni Attorney General and the most senior. Koro position mar Attorney General en very technical ma odwaro ngat moro ma osebedo in touch gi practice. Okinyal wacho ni dwa kawo ngato mane en daktari 1994 mogik. Tikawe titere Kenyatta Hospital ni ene modhi chung'ne bero mar wich ne ngato kanyo. Gima pok osetimo ndalo mang'eny. Emomiyo idwaro ga practice. Kendo emomiyo idwaro ga ni higa ka higa nyaka practice. Attorney General wani ki compare gi joma moko manowuok kacha. Ineno ka ok osebedo in touch gi weche go mag sheria. Osebedo speaker kama kata kaka no performe bende ne buogo mana jopiny ni to ng'ani ben okila dier nikech ka ni compare gi marende mano kawo kowuok ire tineno ka nentiere pogruok maduong' kabisa. Kata mano oli kaparo sama ne ni speaker no perform maber moinge in terms of kit obwongo mane wuok kacha. Koro gima miyo ker nyalo bedo gi courage mar wacho gima kamae kuom ng'ama ne en Attorney General mane tayo piny kendo wanyalo wacho ni no tegemea make decision. Nyiso ni en gima nena practically. Mae ng'at mano be oweyo gige practice mar law 1994. Are 1994 ene siasa kaso biro timiye position maliet machalo kamano. Achiel kuom okinde ma wan godo Kenya kae madongo ma oluor kabisa en ng'ato kaka Githu Muigai professor. Ma Professor Githu Muigai nochako puonjo chik law Parklands ka 1980 ma pod opuonje nyaka sani. Manga ma ne practice daily. Manga mosebet manosekete nyaka senior counsel. Tineno ka seche mano obedo kacha kaka Attorney General to dio gik point mowacho ni kaluwore gi gik madhi mbele kae gi kaka gige siasa gi dhi ananeno ne kom ni awe. To kano obedo replace gi ng'awa Migosi Uhuru nodhi e Court of Appeal ong'iyo ng'at manosebedo judge igni karibu 30 emokao mobiro moketo mondo o replace manga mane judge mane timo gige chik. Lakini koro wabiro wayudore gi ng'at mosebede siasa mbunge gi speaker kaso kawe okete komno nokonyal serve. Koro gi point no to ker is right nikech gik mawuok office Attorney General chik mora une monego bedni owacho to kata mana sama ne en Attorney General no kona odiochieng' moro kata mana achiel minene court to nyaka ne nyarwa ne kawo to dongi senene court ding'eny kendo kotimo argument ne kendo iwinjo ka court yie kode. Koro mane competence miwacho cha okinyal bedo ni okawi oketi in charge of hospital to kata mana chuo ng'ato sindan okinyal kata mana miyo ng'ato panadol okinyal. Koro mane gima ne keruoe Mbakoro yiere gi gima na kero wacho ana yierago kabisa kendo mano nachako yierago do chon makata wan sama waneno ka nobedo nominated adier mar Nyasaye ni wakinde ne nigi ng'ur kaluwore gi kano osebedo kaluwore gi integrity ne king'iyo gik mane ji noore vetting ne nikech ing'eni manga manogol bedo magistrate gi weche mag corruption. To kano timo corruption ne kaka case no nowuok en online anyalo oro nugo bangi. Notime akiani nodhi okawo pesa to koro kosekawo to kata gima nondiko mane judgment cha ne too incompetent ma ok nyal stand. Koro mane kaka nochak fuate modhi mogoli. Tingeni gad penjo bende nyalo penjo kata mana jopiny manindo chenro kiny makawuono nyalo penjo ni to jatend piny Kenya kinde ma bende koro ng'ato samoro tich otamo. Nang'o meni tich kotami chaki mi tich machielo ma bende Titus nacho ni chal ka ket kabab mana omiyi nikech kano wacho ni tich notame nang'o meni kendo chake miye tend migawo mano mar jotije mag piny owacho. Koro ng'ende king'iyo kom mano dhi omiye bang'e no ineno ka ne en mar
gige mag tich mar deal gi workers welfare kanyo fairly inyalo wacho ni onyalo tiyo kaluwore gi experience ma embo osebedo go de public service mano to onyal tame lakini e bedo advisor en kaka koro sani kadanga biiri gima oking'eyo ni mondo i prescribe na yath mano gima okine gi lony moro maber mani ng'eni dhi yudo ka watami to ko ka witu waketi e media kae ineno kidhi perform maber nikech in gi experience ne koro mani gima notimore kacha manga mosebedo ka otelo ne bunge igni 10 Bingin is the third in command igni 10 gima ne nyalo mone ran migawo machung'ne jotije onge lakini mar bedo ne attorney general koko sebedo ko practice magigi okong'iyo godo to nitie ang'eni kini kuthulu mabende